mara Jobura. Kitabu nitakayosomea itatoka katika kitabu cha Hukumu. Kendo kanye mandi wach moro matin ma abiro somo. Hapo ndo niko na jambo kidogo ambayo nitasoma. Nyasaye biro miya ng'wono mondo wayud ng'wono kuom wachno. Mungu atanipatia neema, tupate neema kwa hilo jambo. Kendo Nyasaye biro miyo ng'wono mondo wamed puonjore malach ahinya. Mungu atatupatia neema tuweze kujifunza zaidi. Adwa ni mondo wang'i anena wach mondiki e kitabu mar Jobura. Nataka tuangalie jambo imeandikwa katika kitabu cha Hukumu. Kendo kitabu mar Jobura 13. Waamuzi 13. Wanyalo chako some 13 no e wang'e. Tunaweza anza hapo kamili. Wacho kama. Yes. Kendo jotend Israel nomedo timo marach e nyim wang' Jehova, mi Jehova nochiwo gi e lwet jo-Filistia higni 40. Kendo ne nitie ng'at Zora moro, jadhod Dan, ma nyinge ne Manoa, kendo chiege ne migumba ma konyuol. Kendo jamalaika mar Jehova nosieko ni dhakono kawachone ne in migumba ma ok inyuol, to koro ibiro mako ich kendo ne inyuol nyathi ma wuoyi. Emomiyo iritri koro asayi ni kik imadh divai kata gima kech, bende kik icham gimak ler, nikech ne ibiro mako ich mi ne inyuol nyathi ma wuoyi. To mirich kik okayi wiye, nikech nyathi nobed ja-Nazariti mar Nyasaye nyaka ne ich. Yes. Kendo en ema nochak reso Israel ae lwet jo-Filistia. Yes. Eka dhakono nobiro nonyiso chwore wach kaka kokone niya, ng'at Nyasaye oa biro na, kendo kite ne chalo ka kit jamalaika mar Nyasaye. Wawegi kanyo. Wach ma an godo matin madwa ni mondo wawachi. Jambo ambayo niko nayo kidogo nataka tuseme. Adwaro ni mondo awuo kuom wach moro manie i ng'ato. Nataka ninene kwa jambo ambayo iko ndani ya mtu. Ng'ato ka ng'ato nitiere kod gima Nyasaye oketo e iye. Kila mtu ako na kile Mungu ameweka ndani yake. Kendo wach masomono nitiere kod wach moro ma awinjo mayawre na iye matin. Jambo nimesoma kuna jambo kidogo na isikia inafunulia ndani. Dhako ma iwuoyo kuome ni Mwanamke ambaye uneneshwa kwake. Muma wacho ni nodhi tedo. Agano anasema alioleka. To ne pok onyuolo nyathi. Na hakuwa amezaa mtoto. Obedo higni mang'eny koonge gi nyathi. Amekuwa miaka mingi kama hana mtoto. Sama noonge gi nyathino, wakati hakuwa na mtoto, chunye ma iye to ne gombo roho yake ya ndani alikuwa na tamani mondo ebe obed gi nyathi. ili hata naye awe na mtoto. To wach manogombo no ne ok otimore mapiyo. Na hiyo jambo alikuwa anatamani haikutendeka kwa haraka. Obedo gimodeko mokawo muda. Ilikuwa kitu kiliochukua muda. Aparo ni kaka ng'ama miyo, nafikiri kama mwanamke, let to ne let ne aleta kendo lemo bende nolene wi wachno. Uchungu alikuwa tu nayo na kuomba pia alikuwa naomba juu ya hiyo neno. En mana ni nokawo ndalo ka duoko mar wachno pok obiro. Ni vile tu ilichukua muda kama hajapata jawabu. To wach mamora ei wachno, na jambo linalonifurahisha kwa hiyo jambo, ne malaika mar Jehova, kwa malaika wa Yehova nobiro mofwenyore ne chieng' moro. Alikuja akamgundulia siku moja. To ka malaika nofwenyore ne, na malaika alipomgundulia, to
nopo malaika nowacho ni in dhako ma migumba ma ok onyuol. Alishtukia malaika akimwambia, we mwanamke tasa ambaye hajazaa, kik iluor, usiogope, nikech ibiro mako ich, sababu utashika mimba kendo ibiro nyuolo nyathi ma wuowi, tena utazaa mtoto kiume. To nochike kiwachone, Aliahidiwa akiambiwa ni nitiere gik ma nyaka oritre negi, kuna vitu lazima jihadhari nayo, mondo kik obil kaluwore gi kit nyathi mobiro nyuolo, ili asiguse kulingana na mtoto ambaye atazaa. Area no ema ane gi wach. Hapo eneo ndo niko na jambo. Ich ji nyalo mako, Mimba mtu anaweza shika, kendo ji nyalo nyuol, na watu pia wanaweza zaa. to gik ma ji nyuolo opogore opogore, Na kile watu huzaa ni tofauti. Wan gi joma oting'o ich, Tuko na wale wamebeba mimba, to gima gibiro nyuolo biro bedo negi mana wich kuot. na kile watazaa itakuwa aibu kwao. To eka wan gi joma ting'o ich, to ich ma giting'o no miyo gi duong'. Na tuko na wale wanabeba mimba na kile wamebeba inawapa utukufu. Ich bende ko ng'ato make, Na mtu akishika mimba, ndalo minyuolo gi godo bende samoro pogore pogore. nyakati ya kuzaa inakuwa tofauti. Nitiere ng'ama oting'o ich minyalo nyuol gi dweche, jomoko nyuolo kata gi dweche 7. Kuna wale wamebeba mimba wanaweza zaa hata na miezi 7. Jomoko mekgi inyuolo kata gi dweche 6. Wengine wanazaa na miezi 6. Mako nyuole to pod imanyo yo misoye godo e nasari. Akizaliwa baada anatafutiwa njia ya kuwekwa kwenye nasari. Jomoko bende nyuol ka dweche 9 oseromo. Wengine wanazaa kama miezi 9 imefika. Jomoko to mekgi kalo manyuol nyaka gi dweche 11. Wengine wanapita hadi miezi 11. Kaluwore gi kaka ich ma ng'ato ting'o bet. Kulingana na vile mimba mtu amebeba ilivyo. To wach maduong' ma iwacho ne dhako ni, Na jambo kuu anaambiwa huyu mwanamke, en ni nitiere kaka nyaka oritre kaluwore kod ich kata kaluwore kod nyathi moting'o. ni kuwa kuna vile lazima jihadhari kulingana na mtoto amebeba. Kaluwore gi kaka nyathino biro chalo. Kulingana na vile mtoto atakuwa. Nitiere kaka idwaro ni mondo ritre. Kuna vile anataka jihadhari. Awacho ni e ngimawa, Nimesema maishani mwetu, kata ka onyuol ng'ato ka ng'ato dongo e piny ka, hata mtu akizaliwa anakuwa hapa ulimwenguni, nitiere gima ichweyo kata minyuolo godo ng'ato. kuna kitu kile kinaumbwa ama anazaliwa nayo mtu. Gima ni e ng'ato no odongo kaka nyathi madongo e ich. Na kile kilicho ndani ya mtu kinakuwa kama mtoto iliyo ndani ya mtu. Ok nyal nene kendo ok nyal wuo kode, ok nyal ng'e ng'ama biro bedo kapok ochopo ndalone monyuole. Haiwezi onekana, haiwezi ongeleshwa hadi siku yake ya kuzaliwa. Kendo ng'ato ka ng'ato nigi gima en go madongo e iye. Tena kila mtu akona kile kinakuwa ndani yake. Mano ka ng'ato wuok e tinne konyuole, Huyo mtu akitoka katika udogo wake akizaliwa, to en gi gimoro manie iye madongo, kaka ebe omedo dongo to gino be dongo. akona kitu ndani yake ambaye inakuwa vile anazidi kukua. Gima dongo e iye no, Kile kinakuwa ndani yake en gima onego bed ni kokikie ndalone to ibi nyuole mondo ji onene. ni kitu inafaa ifike kwa muda wake na izaliwe watu wamuone. Kendo jomoko Tena wengine nitiere magik mane igi wuok ka ndalo manonego gibuogie pok ochopo. wako ambao vitu vya ilivyo ndani yao vinatoka kabla ya muda wao. Yani gichalo joma nyuol ka ndalo mar nyuol manoketi pok ochopo. Ni kama wale wanazaa kabla ya muda ya kuzaa bado. To eka nitiere jomoko Ndio kuna wale wengine magin mekgi omoke igi kao ndalo mang'eny kapok onyuolgi, ma samoro nyaka muda manonego nyuole kalo. yao imekwama ndani yao, inachukua muda mingi, hata wakati wa kuzaliwa inapita. Nitie gima Nyasaye oketo kuom ng'ato ka ng'ato. Kuna kile Mungu ameweka ndani ya kila mmoja. Gima Nyasaye oketo kuom ng'ato no
Kile Mungu ameweka ndani ya mtu. Nitiere gima gino biro nyuolo kata nitiere gima gino biro kelo ber ma gino nego kelo. Kuna kitu kile kio kitu kitazaa ama uzuri hiyo kitu kitaleta. Jomoko nyalo bet ka ng'ama kong'iyo to neno ka fwenyruok ma Nyasaye wuoye kod chi manowani chalo kod en. Wengine wanaweza kiti wakitazama ni ufunuo ile Mungu ananena na mke wa Manoa ni kama yeye. Wan gi ji man gi migumba mar chuny. Tuko na wale walio na utasa wa roho. Ma en kong'iyo to neno ka onge gimoro maber madongo kata mosewuok e chunye. Akitazama anaona hakuna uzuri yoyote inakuwa ambayo hata imetoka ndani ya roho yake. Onge gimoro maber moneno kosenyuolo machal kod gima ne nie e chunye manogombo ni mondo nyuol. Hakuna kitu kizuri anaona amezaa kinachofanana na kile alikuwa anatamani kuzaa. Ayudo ka samoro lek to ne en godo maber kendo samoro nitiere gima ne en godo e chunye. Pengine alikuwa na ndoto nzuri ama kitu kizuri ndani ya roho yake. Kong'iyo to neno ka nitie kaka ndalo osedhi kata ndalo osekalo to pok onyuolo gima nogombo ni mondo nyuol. Akitazama anaona muda umeenda na hajazaa kile alikuwa anatamani kuzaa. Amen. Amen. Bete wach machalo kamano. Kama jambo kama hiyo to Nyasaye biro gowo kodwa gi ng'wono maduong' ahinya. Mungu atatua nasi kwa neema kuu. Gima donge i ng'ato kata mano kete i ng'ato ni en emonyalo lokore mobed lek ma ng'ato ni godo. Kile kinakuwa ndani ya mtu ambaye iliwekwa ndani ya mtu ndio inaweza kuwa ndoto ya mtu. Mochal gima ng'ato leko nonego bedi e ngimane. Ifanane na kile mtu anaota iwe maishani mwake. Lek ndoto en gima iketo e chuny ng'ato. Ni kile kinawekwa ndani ya roho ya mtu. Kendo inyalo wuotho ka joma neni ok ong'eyo lek ma intiere go. Unaweza tembea kama wale wanaokutazama wajui ndoto ulionayo. Inyalo budho ka joma romo kodi ok ong'eyo gima chunyi wuoye kata gima fwenyore ni chunyi. Unaweza kawia kama wale wanaokutazama hawajui kile roho yako inanene. Inyalo kawo muda malach ka joma neni ok ong'eyo ni nitiere gimoro e chunyi. Unaweza kuchukua muda mrefu kama wale wanaokutazama hawajui kilicho ndani ya roho yako. Chutho gima ni e chunyi no to mano to in. Kile kilicho ndani ya roho yako ndo wewe. Kendo mano e ng'at monego ibedi. Tena hiyo ndo mtu unafaa uwe. Kendo mano e kaka onego ichal. Tena hivyo ndo inafaa ufanane. Kendo mano e gima onego bed ni timoreni. Tena hiyo ndo kitu inafaa kutendekea. To chandruok manitiere na shida iliyoko en ni muda magini nyalo biro timore kata ni thuolo magini nyalo biro mondo chopie kare. Kwa nafasi ya hii kitu inaweza tendeka. Ok ni dakoni ne ng'ama ok nyal nyuol. Si ati huyu mwanamke ni mke ambaye according to kaka Nyasaye ne nene. Na vile Mungu alikuwa anaitazama. Mopogore gi kaka samoro joma moko ne nene. Tofauti na kile wengine walikuwa wanaiona. Chalo ka gima jomoko nitie makane ng'iye to nene ko chalo ng'ama ok onyal nyuol. Kendo mali samoro ayandi moko nitie manoseka. Kuna vile wengine walipoitazama walikuwa wanamwona kama yule hawezi zaa tena, kuna pengine amepitia matusi. Ebe kano dhite. Na yeye hata alipoenda kwa ndoa. Ok ni no dhi kugeno ni ok onyal nyuolo nyathi. Hakuenda akitarajia kuwa atazaa. E chunye gi iye ebe nong'eyo no nyalo biro nyuol mana kaka mine mamoko be nyuolo. Ndani ya roho yake alijua atazaa vile wanawake wengine wanazaa. To kano dhi tedo na alipoenda kuoleka gik moko nolokore mawuoth nobedo kode mabor mondo chopie nyathine. Vitu vilibadilika na njia ikawa ndefu ili afikie. Obedo mabor mochune lemo. Ikawa ndefu akalazimishwa kusayo Nyasaye. Amelazimishwa kusii Mungu. Amen. Amen. Mokao muda mabeto lach. Ikachukua muda iliyo. Kapoko neno gima noparo nonengo neko dhi kate. Kabla hajaona kile alifanya aone wakati alikuwa anaenda kuoleka. Ok ni mane kaka ne timore ne jite. Sio hivyo ndilikuwa natendeka kwa. Nitire joma no dhi kate do to gin muono no timore ne gi negi mako ich. Kuna wale walienda kuoleka wakapata mimba. Kendo wan gi joma no mako ich kata kapoko dhi kate. Kuna wale walishika mimba hata hawajaoleka. To dhako ni na huyu mwanamke nikech gima nobiro nyuol. Sababu kile alienda kuzaa. No chalo ka gimo chune mondo kaw muda malach kapoko gik kama onyalo nene nyathine. Ilimlazimisha afike muda mrefu kama hajaona mtoto wake. Yesu paka ina. Adwaro ni mondo wach ni edi
okunyre mondo donji e chuny ng'ato. Nataka hii jambo iingie ndani ya roho ya mtu. Ni waduto te wan gi gima Nyasaye noketo eiwa. Kwa sisi wote tuko na kile kitu Mungu ameweka ndani yetu. Kendo wan gi gima ne nie ei ng'ato ka ng'ato kochako dongo godo. Tena kuna kitu kilikuwa ndani ya kila mtu akianza kukua. Nitiere jomoko ma mekgi gisenyuolo to jomoko nitie mapok onyuolo mekgi. Kuna wengine wamezaa yao na wengine hawajazaa yao. Nitiere jomoseneno gima ne gileko to nitiere joma pok ochiki gima ne gileko. Kuna wale wameona kile waliota na wengine hawajafikia ndoto zao. Nitiere jomoko ma osechako neno ber mar lek mane gin go to nitiere joma pok oneno ber mar lek mane entiere. Kuna wale hawajaona uzuri wa ndoto zao na wengine wameona uzuri. Amen. Amen. Makamana Hata hivyo Nyasaye ochunga gudo kinyi kawuono gi wach machalo kod Mungu ma. amenisimamisha asubuhi na jambo kama Malaika mar Nyasaye koseneno ywak kod sayo gi lemo mar mamani. malaika wa Mungu alipoona kusii kwa huyu mama, Nobiro mondo wachne. alikuja kumwambia. Chalo ka gima wach mar yudo nyathini Nikana kwamba jambo la kupata mtoto ne ochalo gima wato kono chand chunye manowa inya. Chalo gima ng'ama ne lamo Nyasaye wachne ma wachni ne chando chunye ne en chi Manoa. nikana kwamba hii jambo haikuwa inasumbua Manoa, ni mke yake ndiye alikuwa anateseka na kusumbuka na Nikete Nyasaye biro to wuoyo ga kod ng'ato moneno ka chunye ni kod dwaro ahinya kode. sababu Mungu anakuja na kunena na mtu ambaye ako na hitaji na yeye. Kobiro mondo dhi olim od Zekaria to Zekaria ema norado godo kodoje hekalu kalamo. Chalo gima pek mar lamo mar koso nyathi gi lit mar iga mosedhi ne sando mana Zekaria. Alipokuja kutembelea Zakaria akapata Zakaria kwa hekalu, ni kama na kwamba uzito wa kukosa mtoto ilikuwa To inasumbua. chieng' manobiro limo chi Elkana ma Ana, to Ana ema nolimo nikech Ana ema ne ywak ka sayo kendo lemo ka dware. Siku alikuja kutembelea mke wa Elkana ambaye ni Ana, nikana kwamba Ana ndiye alikuwa na si Mungu. Koro sama bende nobiro limo chi Manoa. Siku alikuja kumtembelea mke wa To chalo ni chi Manoa ema noyudo nikech chalo ni dhako ne ema ni chunye lit ema ne lamo Nyasaye ka chunye chandore. nikana kwamba huyu mwanamke ndiye alikuwa naomba Mungu akiteseka sababu yeye ndiye alipatikana. Ndalo dhi to lek kata gombo mane en godo pok otimore. Muda unaenda na ndoto zake haijafika. Dwaro mane en godo pok ochopo ka. Mahitaji haijafika kamili. To neno ka ndalo to sudo kendo kinde medo dhi. Na naona wakati unaenda. Koro nolamo Nyasaye kodwaro Nyasaye mondo Nyasaye obi owuo. Alikuwa naomba Mungu akitaka Mungu anene. Nyasaye noromo kode. Na Mungu akamkutania. Ei ng'ato ka ng'ato nitiere kod gimoro Ndani ya kila mtu iko na kitu ma Nyasaye noketo. ambaye Mungu aliweka. Nitie gimoro ma Nyasaye noketo madongo ei ng'ato. Kuna kitu Mungu aliweka ambaye inakuwa ndani ya mtu. Kendo moloyo kata ka nono ni ng'ato ne wuotho ka ni nono. Tena zaidi ya yule mtu alikuwa akitembea bure. Nikech wan gi ji ma paro gi ni nono ma Paulo wuoyo kuomgi e kitabu mar Jo-Efeso. Tuko na wale wazo yao iko bure ambaye Paulo unena nao katika Nitiere kitabu ng'ato chake. moro ma paro ne ni nono. Kwa kuna yule mtu ambaye wazo lake liko bure. Amen. Ng'ama pache ni nono. Ambaye wazo lake liko Koro bure. ng'ama pache ni nono notiende no onge gi gimoro mane ichunye mogombo mondo obedi. Yule ambaye wazo lake liko bure hana kitu chochote Jachieng' anatamani otengo kuwa. ichunye odong'o gunda onge gi gimoro ma elore ne. Shetani amekukuta ndani ya roho yake hakuna kitu anatamani kuwa. Onge gi wach moro ma fwenyore ne kata gima chande ma chunye gombo ni mondo obedi. Ana jambo lingine linamfunulia ama atamani kuwa mtu fulani. To ka owar chuny ng'ato, Na mtu akiokolewa. to e sano nitiere gimoro machielo minyuole chunye. Na kwa hiyo wakati kuna kitu ingine inazaliwa ndani yake. Apart from warruok motimore ne ng'ato, Mbali na wokovu iliyokuwa ndetendekea. nikech abi anyalo paro kapok warruok otimorena. Hata mimi naweza fikiria wakati wokovu ijanitendekea. Kapok warruok otimorena, nitie kaka naneno, nitiere kaka naparo, nitiere kaka naneno ni onego wabedi gi kaka naparo. Kabla nipate wokovu kuna vile nilikuwa naona ni vile nataka nikuwe na vile nilikuwa nataka nikawe. Ngima mar chunya ne chalo kod kama ne wadaki. Maisha ya roho yangu ilikuwa nafanana mahali tulikuwa. Kendo paro mane an godo ne chal kod kit dala manayudo konyuola. Wazo nilikuwa naye inafanana na boma niliyozaliwa. To ka warruok nobiro motimore, Na wokovu ulipokuja, warruok nokelo lek manyien ei chunya. na wokovu ikaleta ndoto upya ndani ya Ma winjo ka nitiere gima koro wang'a ochako neno. nikasikia kuna kitu macho inataka kuona. E gima ne wang'a ochako neno no,
neno kile macho iliona nochako dongo ei chunya bang' ka warruok osetimorena. ilianza kukua ndani ya roho yangu wakati wokovu ilitendeka. Kendo nochako dongo ei chunya bang' ka selumo warruok makoro warruok odonjo e ngimana. Ilianza kukua ndani ya moyo wangu wakati nikaita wokovu. To nachako winjo ka nitiere paro manyien makoro warruok okelo. Nikaanza kusikia kuna wazo kipya wokovu. Kabedo piny to nitie gima nyien makoro chunya neno. Nikiketi chini kuna kitu kipya naona. Kendo i chunya iye kata kabedo kod ji to nitie gima winjo ka chunya wacho. Ndani ya roho yangu hata nikiketi na watu na kuna kitu ndani ya roho yangu. Nitie gima winjo ka chunya paro. Kuna kitu nasikia roho yangu ikifikiria. Kendo kabedo ka winjo kaka ji wuoyo to ane winjo ka nitie gima chunya wacho. Hata nikiketi nikisikia vile watu unena na mimi kuna kitu nahisi ndani yangu. Amen. Amen. Warruok nokelo gimoro manyien. Wokovu ilileta kitu kipya. Onyalo kelo gimoro manyien e chuny ng'ato kosewar ng'ato. Inaweza leta kitu kipya ndani ya roho ya mtu. Onyalo miyo ng'ato bedo gi paro manyien kosewar. Mtu anaweza kuwa na wazo kipya akishaokoka. Paro mane manibet go ka warruok otimore ne ngima. Wazo gani ulikuwa nao wakati wokovu ilikuwa? Bang' kiwinjo wach Nyasaye to paro mane maniwinjo kobiro. Baada ya kusikia neno la Mungu kakuwa wan gi joma neno nologi. Tulikuwa na wengine to bang' warruok nochako kedo kaka jalot. Baada ya wokovu akaanza kupigana. Kendo nochako fight ne lot manyaka gigigie. Akaanza kupigia ushindi lazima afike. Samoro nyaka kawuono ma wawuoyo ni to kobedo pinje to ng'iyo to neno ka lot manodwaro ta to pok ogikie. Wengine mahali tumeketi mpaka wa leo anaona ushindi alikuwa anatamani. Kendo samoro kong'iyo to neno ka gima nogeno nobigike ta to pok alier ochope. Wengine akitazama anaona kile alitamani kufikia hajafikia. Lakini wachno to nie ichunye. Lakini hiyo wazo iko ndani yake. Wachno nie ichunye. Hiyo neno iko ndani yake. yake. To wach motenge lwete ni en ni an to nyaka abed jalot. Hata akitembea kile kitu anasema rohoni lazima niwe mshindi. Samoro kudu wuotho kama tek modiye mukete momiyo bedo ka en ng'ama odi sawa sawa. Pengine baada anatembea mahali amefinywa anakuwa mtu amefinywa. To wach mane chunye. Na wazo ndo ndani yake. Ni nyaka lazima abed jalot. Niwe mshindi. Amen. Amen. Gima in godo i chunyi no. Kile ulicho nacho roho. Ochalo nyathi madongo. Inakaa kama mtoto inaokuwa. Amen. Amen. Ochalo gi nyathi madongo. Ni kama mtoto ambaye anakuwa. Gima in godo e chunyi ma wacho ni nyaka bed jalot. Kile ulicho ndani yako ile inasema lazima uwe. Gima in godo e chunyi ma wacho ni an nitiere kama nyaka dia gige. Kile ulicho nacho ndani ya roho yako inasema lazima nifike. Ochalo kod nyathi madongo e da. Hiyo ni kitu kama mtoto anakuwa. Ochalo kod ich mimako. Ni kama mimba umeshika. Madongo e. Ambaye inakuwa ndani yako. Amen. Amen. Samoro dalone inyalo nyuole piyo samoro nyalo de. Pengine wakati wake unaweza zaliwa haraka pengine inaweza kuwa. To nitiere weche moko. Na kuna mambo zingine. Ma idwaro ni mondo ng'at man kod ich abila. Ambaye inahitajika aliye na mimba kama hii. Oritre negi. Ajihadhari naye. Mondo kik otim. Ili asitende. Nikech dipo ni kotimogi. Pengine akiyatenda. To chalo ka gima ich ma en godo chande inyalo kethi duong' mar gima oting'e e. Pengine mimba aliyonayo anaweza tolewa utukufu. Nyasaye wuoyo kod dhako ni. Na Mungu nena na huyu To mwanamke. nyise ni in misebedo ka in migumba. Namwambia wewe umeshakuwa tayari. Wach ni ne pok owach ne dhako ni nyaka nene. Hii jambo haijawahi ambiwa huyu Makmana mwanamke. chieng' manoromo gi Nyasaye. Basi hivyo siku alikutana na Mungu. E odiochieng' manonyuolo wach ne chunye. Ndio siku alizaliwa hiyo damu. Min misebedo ka in migumba. Kwa wewe ambao umeshakuwa mtani. Ibiro mako ich. Utashika mimba. Ibiro nyuolo nyathi. Utazaa mtoto. Nyathino en wuoyi. Na huyu mtoto ni Kendo en obed jalot. tena atakuwa mshindi. Kuom dhood Israel. Kwa lango la Israeli. Osekete Ashawe. mondo obed jalot. Awe akuwe mshindi. Kuom jo Nyasaye. Kwa wale wa Mungu. To chike nitie. Na sheria zipo. Ma nyaka iritri negi. Lazima utihadhari. Ni kik imadh gima kech. Usinywe kile kali. Kik icham gimoro ma ok ler. Usikule kile kisicho safi. Nikech nyathini biro nyuolo. Sababu mtoto utazaa. Obiro bedo janasir. Atakuwa mnasiri. Amina. Amen. Ng'at mowal ne Nyasaye. Yule ameteuliwa kwa Mungu. Agone Yesu kamana inyalo. Koro ritri. Sasa jihadhari. Iritri ne gik mibiro chamo. Utajihadhari kwa kile utakula. Iritri kuom gik mibiro madho. Utajihadhari kwa kile utakunywa. Iritri kuom gik moko duto ma ok ler. Jihadhari kwa kile chote ambacho Nikech gimiting'o makoro dwa donge ini. sababu kile umebeba ambayo itakuwa ndani yako. En gima nitiere gi duong'
duong' mamare. Ni kile kilicho na ukuu wa En gi duong' moro mamare ma ok chal gi mamoko. iliyo na ukuu ambaye ifanani na zingine. Mondo senyuol. Wengine wanawake wengine mada kongo gitina time gigege. nao wanakunywa tu pombe wanafanya. Lakini baba kuni dwa nyuolo nikech oromo gi Nyasaye. Lakini kama huyu mwanamke anataka to kete manyaka ritruok ne. na iko na masharti lazima jiadhari. En achiel man gi duong'. Ni mmoja ambaye iko na ukuu. En achiel man gi uma. Ni mmoja ambaye iko na ukuu. En achiel matudo Nyasaye gi ji. Ni mmoja ambaye inalinganisha Kwa Nyasaye wacho na ni winjo. Mungu anamwambia sikia. Ritri. Jiadhari. Amen. Amen. Ritri. Oh, wacha kwa soma nena kanyo matin kugola. Tusome tena hapo kidogo. Wesamwen. Emomi ritri koro asai ni kiki madh divai kata gima kech. Bende kiki cham gima kler nikech ne ibiro mako ich mine nyuol nyathi ma wuoyi. To mirich kik oka wiye nikech nyathino obed ja-Nazareti mar Nyasaye nyaka ane ich. Kendo en ema nochak reso Israel ae lwet jo-Filistia. Amen. Amen. Koro en nyathi achiel. Kwa hivyo ni mtoto mmoja. Oyude ka bang' ndalo sedhi mang'eny. Amepatikana kama muda umeenda. Kata kamano. Lakini hata hivyo. Bang' lemo kod dwaro Nyasaye. Baada ya maombi na kumtafuta Mungu. Ka Nyasaye obiro moromo kod mama. Kama Mungu amekuja akakutana na huyo To mwanamke. Nyasaye owachone. Na Mungu akamwambia. Ni nyathi mobiro nyuolo. Ya kwamba mtoto atakayezaa. Biro bedo nyath man gi duong'. Atakuwa mtoto atakuwa na utukufu. Wan gi joma Nyasaye oketo lek e ich. Kuna wale ambao Mungu ameweka ndoto ndani ya moyo wao. Ma gima Nyasaye omiye madongo e iye. Ambao kila ambacho Mungu amempa inakuwa ndani ya moyo wake. Tal bed ni onyalo ritore ni. Kama angekuwa amejilinda kwa ajili ya To hiyo. konyuole to nyalo bedo gima nigi duong'. Ikizaliwa inaweza kuwa kitu ambacho iko na utukufu. To wan gi mana oket gima nigi duong' e igi. Lakini kuna wale ambao waliekiwa kitu iko na utukufu ndani yao. Ok giritore sama ne gitimo gima nigi duong'. Sababu hawakujilinda wakati walibeba ile utukufu. Wach ni nomiyo gigikie nyuol to ginyuolo gima onge kod duong'. Ilifanya wakafika wakati wa kuzaa lakini wanazaa kile ambacho haina utukufu. Amen. Ere gima ineno ni ka Nyasaye okete iyi to ok nyal bedo gi duong' kinyuol. Wapi kile ambacho naona kama Mungu akiweka kwa kuwezi zaliwa na Yesu kuwa na utukufu. Kata obedo mana tunge ma koro wuono mondo dhi godo. Hata kama ni vyombo ambao kunayo. Fwenyruogni Huu ufunuo en mana lek ni ndoto mane nitiere e iye. ambaye ilikuwepo ndani yake. Olekni nochako bedogo. Na alianza kukua na huu ndoto. Kendo gini nochako dongo e iye. Na hii kitu ilianza kukua ndani yake. Osedongo ma koro osegik ka. Imekuwa amefikia wakati. Bende maka mudo mondo bedo piny nyalo penjo to be osenyuolo gima nowinjo ka hie ich manowinjo hie komako be osenyuolo. Swali ambayo anaweza uliza ya kwamba ile mimba alikuwa na Isa na Isaac. Moseketo mosenyuolo be osedongo mogik e kiwango manodwa nogigie. Kile ambacho iko ndani yake ameitoa ikafika kiwango ambacho alikuwa anataka be osedongo mogik e kama nodwaro ni mondo gigie. Ndio imefika kwenye kiwango ambacho alikuwa anataka iweze kufika. Amen. Okata kaen mana tich mar pako Nyasaye Winfrey. Lakini hata kama ni kazi ya kumsifu Mungu Winfrey. Wan gi joma ne winjo ka lek no ni e chunye. Kuna wale walikuwa na Isa. Ochake koda ino Nyasaye kaen koda e kanisa. Ameanza kitukuza akiwa kanisa. Ochako time kaen e kanisa. Ameitenda akiwa kanisa. To gikone owinjo ka gino dongo. Lakini mwisho wake anahisi omuch moingo e kanisa nikech wan gi sama japako en japako mong'ere mane kanisa gi. Inakuwa wakati ambao mwenye kutukuza anajulikana. To gima nie no dongo moingo kanisa gi. Kile ambacho iko ndani yake ikakuwa ikazidi. Omuch mokalo modhi oko. Imepita ikaenda Ma kanisa moko ma oko chako wacho ni wan gi baba moro ma japako Nyasaye wuok e kanisa ma kama. Makanisa wanje wakaanza kusema kwamba kuna mama to dongo ochalo ka gima muomo wuok e dier kanisa ni ong'ere e piny. alafu inapenya makanisa inajulikana katika ulimwengu. Gima nie e ng'ato. Kila macho iko ndani. Obedo lek mane e ng'ato. Ikawa ndoto ndani ya To wuok ochako dongo. ikatoka ikaanza kukua. Amina. Amen. Ochako dongo. Ikaanza kukua.
ndani yako. En gima nigi duong' kobiro nyuole. Ni kile ambacho kuna utukufu kama To nitiere gik midwa ni ritruok negi. lakini kuna yale nafaa Magi kujitunza. gik ma jaketh ga lek. Ambayo ni vitu inaharibu ndoto. Gin gik ma jaketh ga iye ma ji omako. Inaharibu mimba ambao watu wameshika. Gimiyo ich nyalo wuok ka ndalone pok oromo. Naweza fanya mtu kuavya mimba kama wakati Onyalo miyo ng'ato buogo nyathi monego bi onyuole sa maber. inaweza fanya mtu kuavya mtoto Achiel kuom gin malaika nowuoye kod dhakoni. mmoja wapo malaika amenena na huyu Tiponi ni ritri ne madho gik machalo divai. amejiambia kwamba jihadhari kunywa vitu Kik kama imadh divai. gik makech. Usikunywe vitu ambaye ni kali. Kik icham gimoro ma ok ler. Usile kila ambacho sio Nikech takatifu. nyathi miting'e ino. Maana mtoto ambao umembeba tumboni. Amina. Amen. Obiro bedo manigi duong'. Atakuwa mtoto mwenye utukufu. Kendo en ema nochak reso jo-Nyasaye ma jo-Israel e lwet jo-Filistia. Ataanza kurehemu wana wa Israeli kutoka Koro dhakoni wuotho ka already gimoting'o ng'eyo. anatembea tayari amejua kila ambacho Ong'eyo nengo mar gimoting'o e iye kaka roho. anajua gharama kila ambacho amebeba Kendo ndani yake. kata ka dhako wadgi moro yudo kachalo gima nigi paro mayore. Akipata mwanamke mwenzake kuna mawazo To tofauti. en ok onyalo donjo e mano nikech en ong'eyo gimoting'o kaka Hawezi dichal. ingilia sababu anajua kila ambacho amenibeba. Amen. Amen. Gimoting'o ng'eyo kaka dichal. Kila ambacho ameibeba anajua jinsi itakuwa. Donge ineno ka samoro Unaona wakati mwingine bang' ka warruok otimoreni baada ya wokovu kutendeka kwako, to kilamo Nyasaye mang'eny e ka Roho Maler oseduogo. ukimwomba Mungu kama umejaza Roho Takatifu. Wan gi ng'ama ka nindo to neno notiyo tich lamo ne ji mang'eny ma joma tuo keto lwetgi kuom ji to ji changa changa keto lwetgi kuom joma tuo ji changa changa. Kuna yule ambaye akilala anaota ama anaona ya kwamba anaombea watu wote wanaokoa. Kendo leka leka. Kile ambacho naona sio ndoto. Mano ich ma already osemako. Hiyo ni mimba ambayo tayari imepachikwa. Amen. Amen. Wan gi ng'ato moro ma ka warruok otimorene Kuna mtu ambaye kama wokovu to umetendekwa olamo kwake Nyasaye na kama namuomba to Mungu neno nochungo malo to yalo wach Nyasaye. anaona ameinuka na ubiri neno To la ike Mungu. point ma koro neno ni ok owuoth gi tiende, neno mana kofuye koro yamo koyalo ringo kuonde gi kuonde koyalo. Anaona anafika kiwango tembei miguuni anaona kama Eneno ok en leka leka. kile ambacho naona sio ndoto. Eneno ich mosemaki. Ni mimba ambayo tayari imepachikwa. Amen. Amen. Eneno ich momaki. Ni kile ambacho imepachikwa. To kendo kaka ineneno, Na tena jinsi unaliona duong'ne kaka duong' mar nyathi mibiro nyuolono chal be osewachni. utukufu ya huyo mtoto utamzaa To gima nyalo miyo nyathini dek e ich ka ok onyuole, kile ambacho naweza fanya kawie kata manyalo miyo lew ka ok onyuole, naweza kosa hata manyalo miyo buoge kapok sane mar nyuolo oromo, Huwezi kutolewa kama wakati wako hujafika. en kotamore ritore Akikataa kujitunza ne gik mamero ji. kwa yale ambayo yanalewesha watu. Amen. Amen. Jaduong' Wycliffe ang'e ni Nyasaye biro miyi weche moko ei kama wuoyeno. Najua Mungu atakupa maneno kwa ndani ama yale ambayo ananenea. Ibiro yudo weche moko. Utapata maneno mengine. Nyasaye ma jamuono biro miyo ng'uono moko timre mbele ka. Mungu wa neema atafanya neema mengine apatikane. Ng'ani osemako ich. Huyu mtu tayari amekuwa Oseng'ise gimobiro nyuolo. ameambiwa kila ambacho To atazaa. gima miyo nyathini buogo ka ok onyuol, Na kila ambacho anafanya hapa. mamiyo ng'ama neneno ka lamo ne ji, keto lwete kuom ji to ji chango, keto lwete kuom ji to ji chango, ok chopie mano. Mwenye alikuwa anaona anaombea watu anaenda. En kaka ne ok oritore ne madho gik makech. Hakujilinda kunywa vyale ambayo ni Kech kali. wan gi gik mamero ji. Kuna yale ambayo yanalewesha watu. Mago nyalo yudore kata e odi. Yanaweza patikana hata Gik kwa mamero ji go nyalo nwang'ore nyaka e odi. yale ambayo yanalewesha yanaweza patikana. Ginyalo kwa nyumba yudore yako. e kindi gi chuori, e kindi gi chiegi. Yanaweza patikana kati yako na mume wako. Gik na mamero mke ji wako. go nyalo yudore nyaka kar lemo, nyaka e din kama ileme kaka. Yanaweza patikana hadi kwenye dhehebu. Inyalo pok iromo gi gima mero ji. Unaweza kutana na kile ambacho Ma inalewesha. ng'ato pok omer mobuogo ma ich owuok. Apate amelewa na tena akaaga. Wan gi joma nomadho gik mamero ji ma ich owuok. Kuna wale walikunywa kile ambacho inalewesha na tena akaavya. Ma koro lek mane en godo cha be osetore. Ndoto alikuwa nayo tayari sasa. Kech ich ma nomako nomadho gima mero ji mowuok. Alikunywa kile ambacho inalewesha na tena akaavya. Oromo gi weche moko ma wechego omere e ode. Akakutana na maneno na tena yakamletea. Omere e ode ma en owuon emojwang'o warruok mane en gari manoidho kochomo kode kumodhiye cha. Yeye mwenyewe akatupa ile ukopa ambayo ilikuwa gari ya Mano e gimobiro ne owito chunye mowito Roho Maler. vita ambayo ilikuja ikapoteza Roho Takatifu. Modong' dhano ma koro wuotho kaka ji wuotho. Akabaki binadamu anatembea jinsi wengine Modong' wanatembea. ka wiyo jany ma koro ok ogomb lamo Nyasaye, ok odwar ng'anyo Nyasaye, ok odwar chwero pi wang'e ne Nyasaye, ok odwar wach moro amora. Akabakia hitaji yochote ataji hata kumlilia Ka Mungu. ok ong'eyo ni gino nobiro ka en divai mamero ji to nobiro ni mondo ogol ich. Pasipo kujua ya kwamba ilikuja kama divai ya kulewesha na Wan gi ji moko ma ka ich ma nigi ting'o osewuok. kuna wale ambao kama
odogo bet magikwe. Na vita pia ilikuja Koro gin magi mor gi wuotho maka ka wachono nobiro ne kinde gi dubu kata ka nobiro ne kinde kod kama nade to gino rumo odogo bedo magikwe. Kwa hivyo anabaki tu na amani maana ile vita sasa Mana ni lwenye no pie ka icho se wuo. Lakini hiyo vita inatulia tu kama ile mimba tayari imetoka. Ritrine mado gik makech. Jilinde kunywa yale ambayo ni kali. Awa wacho ni kanye mane gi wacho. Nilisema kwamba hapo nitakuwa na neno. Ritruok ne mado gik makech. Kujilinda kunywa yale ambayo ni kali. Gik mamero ji. Yale ambayo yanalewesha Wani watu. ni lwenye mamero ji. Kuna vita ambayo inalewesha watu. Keche tich mora kata wach mora mineno wayudo ni. Maana kazi yote ama jambo yote ambao unaona Nitiere gik mamero ji mbele wa. na yale ambayo yanalewesha watu hapa mbele yetu. Ngato nyalo me. Mtu anaweza lewa. Ukigi makoro winjo kome. Afika hisi ya kwamba amelewa. To ne kapok igik ka mimere no kwiri ni keke madhi gi mamero. Lakini kama hujafika kule umekano ya Romo tinya romo kode onyalo biro kae ne lwenye kata onyalo chokore kote. unaweza kutana naye inaweza kuja kama ni nguvu. Lakini ukwiri ni keke madhi. Umeambiwa ya kwamba usinywe. Nikeche onyalo miyo ich wuok ka kosa. Inaweza fanya mimba itoke kama wakati wako hujafika. Onyalo miyo ibuogo nyathi maber. Inaweza kufanya uwavi ya mtoto ambaye alikuwa ni mzuri. Nyathi maber mano nego nyuol mondo obi obed ng'ato. Mtoto ambaye anafaa kuzaliwa awe mtu. Inyalo buoge kapok sana nonego nyuole. Anaweza toka kama wakati wake hujafika. Inyalo buoge kapok sana oromo. Anaweza tolewa kama wakati wake hujafika. Nikech gik mamero. Kwa sababu ya yale ambaye analewesha watu. Ka ng'ato mer, Kama mtu amelewa, ok owach gik moko manoparo nonego wachi. asemi yale ambayo angefaa kulisema. Ng'ano mer, Yule ambaye amelewa ogolo nyaka secret mag weche mosekadho e chunye. anatoa hadi siri yale ambayo ametunza moyoni. Kendo ng'ano mer onge siri. Yule ambaye amelewa anakosa siri. Onyalo wacho gimoro amora. Anaweza kusema chochote. Kendo wan gi joma sami gigol weche manie kuonde chunygi te mero gi. Kuna wale ambao wakitamaniwa yatoe siri ya moyo wao wanaleweshwa kwanza. Chino ng'endo dwa ni ogol gimi kane chunyi mipando ne mokia. Shetani akitaka kutoa kile ambacho umeficha ndani ya moyo wako, Omeri gi kongo mar. anakulewesha na maneno. Okelo lwenye mameri. Analeta vita ambayo inakulewesha. Kisenado lwenye no malwenye no omeri. Kisha kunywa na ile vita imekulewesha. Ni golo secret mag weche mane kano mane umo e chunyi. Na wewe mwenyewe unatoa siri yale ambayo ulitunza ndani ya moyo wako. Secret mag destiny mari. Ambayo ni siri ya mwisho wako. Mag kuma ni dwa ni go. Ambayo sehemu ulitaka uweze kutua. Kisegolo gibi biro gi oko. Baada ya kuyatoa na ya kutupa, Ora mbele nitoketo blockage nyimi ni oko koro digigi gimane pa. anakuja mbele yako na kuzuia uweze Ok kufikia koro kile ni ambacho go unataka. wigi mane paro ni dwaro. Hautatua kwa kile ambacho ulikuwa unatamani kuifikia. Amen. Amen. Ok ni go. Hautatua Gime paro ni dwaro. kile ambacho ambao ulitamani kuifikia. Owacho ni ya. Anamwambia ya kwamba Ritri. jilinde, Nikeche nyathi biro nyuolo ni. maana mtoto ambao utakaye mzaa, Nyathi manobede jana si. mtoto ambaye atakuwa mtu wa nasiri, Kendo ng'ato manochak reso Israel. ni mtoto ambaye ataanza kurehemu wana wa Israeli, Elwetu wasikri. atoke mikononi mwa maadui wao. Gima donge iwa ni. Kile ambacho nakuwa ndani yetu En lek marwa. ni ndoto yetu, En lek ma wan tirego. ni ndoto ambayo tuko nayo, En gima fwenyorenwa. ni kile ambacho inajulikana kwetu, En gimo elonwa. ni kile ambacho tumefunuliwa, En gima elore to elore e iwa. ni kile ambacho inafunuliwa na iko ndani. Oelore lakini oelore e i. Imefunuliwa lakini imefunuliwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Oelore to en e i. Imefunuliwa lakini iko ndani yako. Ndalo midwa nyuole kikinde monego nyuole be nitie. Wakati ambayo itazaliwa pia ipo. Mae momiyo Ndio maana adwa na wach ni weche moko manok. nataka nikwambie maneno mengine machache. Ma ng'ato nyalo rito godo gima nie iye. Mtu anaweza tunza kile ambacho iko ndani Mondo yake, kik gino lal ka sama no yude ko. hiyo jambo isipotee kama wakati wake haujatimia. Amen. Amen. Yena mondo kuro wang'e weche moko manok wachake. Nikubalie tuangalie maneno mengine machache ili tuanze. Kitabu wabro chako gi kitabu mar Zaburi. Katika kitabu cha Zaburi An gi wach moro maber ahinya kanyo. niko na jambo jema hapo, Mondo wachak nono kaka ng'ato nyalo dwaro mondo pesa ma Nyasaye osekete e chunye. tuanze kuchunguza jinsi mtu anaweza kulinda kile ambacho imewekwa moyoni. Achiel wabro chako kod somo wach mondike kitabu mar Zaburi 105 wes matin 17. Mmoja wapo tutaanza kusomea katika kitabu cha Zaburi. Biro dwaro mondo ayud jasomo Nitatamani niweze kupata msomaji ma wabro konyore godo mondo wasom kanyo. ambaye tutasaidiana tuweze kusoma mahali hapo. Owacho niya, Nasema ya kwamba yes,
Yusufu nong'iewo mondo obed msuba. Ne gihinyo tiendene gi rateke. Noyweyo piny e nyororo mag nyinyo. Ye piny e nyororo mag nyinyo. Nyaka chieng' ma wachne nochopo. Wach Jehova noteme mopuodhe. Wach Jehova noteme mopuodhe. Ruoth nooro wach mi nogonye. Jaloch ji noweyo thuolo. Kamano. Nokete ruoth kuom joma nodak e ode. Gi jaloch kuom gige duto. Mondo otwe jomadongo kaka ohero. Mondo opuonj jobuche rieko. Wege kanyo. Ka iwuoyo kata ka ndiko no wuoyo. Kama inanena ama ila ndiko linasema. To wuoyo kuom ng'ato miluongo ni Joseph. Inanena kwa mtu ambaye anaitwa Yusufu. Mano omako ich kapod nitiere dalagi e od wuongi. Ambaye alikuwa na mimba kama bado yuko kwa nyumba ya baba yake. Kendo kapod en ng'ama tin kodongo e od mamagi. Kama bado angali mchanga akikuwa kwa nyumba ya wazazi wake. To ich no biro ne momako ich. Na hiyo mimba ilikuja akaishika. Ma ijno chako dongo. Na tena ikaanza kukua. Makosa achiel manotimo. Makosa moja ambayo alifanya. En ni no ulo kit ich moting'o kapok saa oromo minyuole. Ni kwamba alisema kama wakati wa kuzaliwa kwa mtoto haijafika. No ulo lek mare kapok saa oromo monego nyuole. Alisema ndoto yake kama wakati wake haujafikia. Wasike noa malo kendo noromo kod weche. Madui wake waliinuka tena akakutana na mama. Kendo sama Joseph nosewacho lek kata sama noseyudo lek. Wakati Yusufu alisema ndoto ama alipata. Sama uadui nomedore e kinde kod jodalagi. Ndio wakati wadui wake uliongezeka kati yake. Mano sama lwenye nomedore e kinde kod nyithindgi. Huo ndio wakati